Nyakorom gajuang dakika uskadho pradeko dadek tok sa pagaru marukinyi machiegni e nonro mar gazet nyinga Sharon Ongokan kenda antiere ka gi Moses Ochieng jafombo marwa mano mar kambi mar Royal Media ka mabendo bro bedo kono no gudo gazeto kiny makawuono Daily Nation gi The Standard thor weche mano ka gimiyo pek opogore. The Standard thor wach mabende gimiyo pek en tho mano mar laktar mung'ere kaka Victoria Mutiso mabende nochel gi magina apaya e gwenge mago mag Upper Hill mantiere buore Nairobi kae ka nonro mano mar tho mare pod imedo nono. Daily Nation otino manyoro jatend piny mano William Ruto nochiwo ayanga twak mare moyiedhi e chal mar piny Kenya dongruok mabende piny Kenya chano timo motelo ne Vision 2030 koran no kanyo kondike ni Ruto's roadmap. Moses kapok wachako nonro mar gazet nyalo mna ka thuolo mar Moses Nikora Damos ni kwara mo kamora moro magintie no yaore kendo ageno ni giru maber Sharon. Aparo ni wachaka nagi twak moyiedhi mabende jatend piny Kenya nochiwo otieno manyoro mano ka koro onyiso ikruok mabende entiere godo mano ne Vision 2030 lek mar piny Kenya mabende jatend piny Kenya mano mar ang'wen mosenindo Mwai Kibaki nochugo kanye higa mar 2008 sani jatend piny nolando ni twak moyiedhi ibro bed ka ibago tich adek mano tarik 12 mano mar dwe mar 8 mar higa ni twak mabende bro bedo kotelo ne Sharon ne waneno nyoro ka jatend piny nowuok oko kendo no twak gi jo Kenya to jo Kenya ne expect gik ang'eny kendo ne gin gi gena ahinya ni nitie duoko moko mosebedo ka chando chunygi mane jatend piny dhi duoko lakini kaluwore gi twak mar jatend piny nenore ni penjo gi moko no kodwaki to jatend piny no oyiero mondo mi owuoye weche mag dongruok kendo oket Kenya opar ne jo Kenya kama jo Kenya nitie kuma jo Kenya wae to kuma Kenya onego dhiye to waseneno manen jatend piny Mwai Kibaki jatend piny mar adek Mwai Kibaki no olaunch kendo noketo ayanga ne jo Kenya roadmap kata kaka Kenya onego ta Vision 2030 ne to koro sani waneno mana kodong igni moko matin higa adek to Vision 2030 rumo koro penjo ma chunjo piny koso dibed ni okwadhi neno kata okwadhi chopo lek mar Vision 2030 nikech kata ka neno ton mar jatend piny kaka no wuoyo nyoro nenore ni nitie gik moko mapok wachope kendo oneno ka koro saa oseka ahinya ma ok nyal timore kaka ne gipango kata kaka nokete chik mondo mine Vision 2030 mondo chopi to kendo neno ka jatend piny notemo wacho ni koro midhi e mbele Vision 2030 nenore ni ng'eny gi ne onge katiba to nenore ma koro ji dhi e mbele kaini ma wacho ni next tarik 12 gidhi ket National Forum ni nenore ni en gik ma koro koselosi to kendo dhi kete e pen chik kendo dhi ket gi e katiba kata kineno ka no wuoyo ng'eny no temo weche mag katiba kendo temo luongo gine mag katiba nini mag katiba saka no gine to kendo gima no mako wang jopiny kendo kata gima ne jatend piny temo insist no temo compare Kenya to gi pinje mopogore for example no compare Kenya gi China nikech owacho ni in the 1980 Kenya gi China kata nenore ni Kenya no per capita GDP mar Kenya no yombo China nikech China ne gi $200 US dollars to Kenya ne gi 450 no neno wacho ni nenore ni nitie gik mane jo China otimo ma wan pok watimo kaka piny to kendo no kata ko biro Afrika kano tem compare Ghana to gi Zimbabwe wange kaka Zimbabwe osea mabor e weche mag economic nekech chien kacha kaka ni tagi no ken yo maber ne gin joma ni tagi miluongo gi ngadi dictatorship kata loch moko dhi kare koro nenore ni nitie gik moko dhi kawatimo kare momiyo Kenya oko ne ka dhi chopo Vision 2030 ni koro penjo makendo jo piny penjo rento why now makoro dong mana iga chiel to wadhi yiero ma iga manyien be jotelo mani opposition kata jotelo mopogore dhi bire forum ni mondo gol pachgi to koso en gima koro dhi tigo mondo otem keto vijo Kenya kanyakla mondo omiye tam mar ariyo Sharon mane tok moyiedh mabende jatend piny Kenya no bedo godo diche manyoro ganda na paro no nyalo twak bende kotenre kod okenge mamoko kaka twak moyiedhi mabende jatend piny Kenya jabedo godo huja chiwo kata kamano aparo ni ma kore no kang makare iwacho ni ma en lai mane bende ni piny Kenya luo kata bed ne en twak mabende moko kuom oganda nyalo neno ni obiro modeko mana kodong higini adek
to wadhi wacho ni higni adek kapok oromo 2030. En twak ma moko kuom oganda nano ni en twak monego bed ni chako chon nikech en twak ma bende jatend piny Kenya manosenindo Mwai Kibaki nochako kanye higa mar 2008. Kata kamano jatend piny wacho ni mae lek ma bende biro bedo ka chiero uchumi kod dongruok kata mana tok higa mano mar 2030. Ang'eni pinje mopogore ma bende itajo kata mana iwacho kanyo gin moko kuom pinje ma bende nowacho. E twak mar Nyakorom Gajuang en bende nowacho ni nobedo piny gi jolony nano kanyo kanowacho ni ne nitiere kanyo gi Profesa Hiroyuki Hino, Profesa Anyang' Nyong'o gi mamoko ma bende notwak godo kaka inyalo chier twak makama. Ka bende chieng' tarik 12 mano ma dwe mar 8 ma bende odonjo odiochieng' makiny. Wageno winjo ni en twak mane ma bende biro bedo kiketo kare. Sharon, kendo ng'eyo ni waseneno ka for the last 1 year watemo kopo kata watemo golo gik timo kaka jo Singapore notimo Road to Singapore. Kendo gen slogan mosebedo ahinya to koro wakiani vision ma beyond 2030 ni dhi chopo ai Singapore koso en vision ma pod ok dhi miyo wa target mar Singapore nikech ka ineno kata kitemo kaka Singapore timo gi kata compare geographical kata piny Singapore to gi Kenya duong' molo Singapore to kendo Kenya nigi resources moloyo nini mag natural resources ma compare gi Singapore tonge. Koro Singapore neneno o develop kata o bench gi ng'eny gi technology. Koro en gima jatend piny koro nego come up clear mondo wach ni to koso does it mean pod wadhi e yoro mar Singapore cha koso koro wadaji compare gi pinje moko mopogore kaka China to gi Ghana to kata Zimbabwe kaka notemo lieko no kaka chane nikech nenore ni Zimbabwe gi Ghana timo dhi maber molowa kaluwore gi ochumi margi sanie. Tigini piny manego beni wapenjore naume ni piny Kenya pinje mabende jatend piny Kenya bende ne luongo odiochieng' manyoro nikech noluongo pinje mopogore moko kuomgi wacho ni piny Kenya noloyo kata mana gi dongruok. En koth mane ma bende nochako gowa nikech ang'eni Mwai Kibaki ne nitiere gi vision 2030 ma biro dong' mana higni 3. Jatend piny Kenya masani mano William Ruto bende nowacho ni ogeno loko ochumi mar piny Kenya mar mondo mi piny Kenya bende dongre kaka Singapore. Aparo noketo between 2030 nyaka 2060 emomino odiochieng' manyoro nowacho ni twak ma bende biro bedo kotayo Nyakorom Gajuang en mar neno kaka piny Kenya nyalo goyo turbin e lek mar ochumi kod dongruok tok higa mar 2030. Sharon, ng'eni ok wan welo pacho ka kendo wasebedo ka kuom thuolo makoro waneno kaka weche dhi to adieri makende wang'e kama koth osebedo ka gowago kaka piny sana to weche mag mibadhi. Waseneno ka weche mag mibadhi osethiro dongruok e sekta mopogore kendo waseneno ka weche mag mibadhi ni kelo gine mang'eny e chuny jopiny to kendo riwruok iluongo ni national unity. Waseneno ka Kenya nyaka ne yud uhuru nitie weche mosebedo ka theko sana to e national unity ka iyudo ka sasa yama wadhi e yiero to onge riwruok moro ka ji wayiero to ji onge ga gi riwruok kata samoro moro ma ji dhi e yiero neno ka jotendwa pull extreme mag their tribal lines. Koro waneno ka adieri makende wang'eyo nikech iwacho ni ng'ama orwako wuoche mong'e kama wuoche diego. Wang'e kama wuoche osebedo ka diewago to achiel margi en wach mar mibadhi kendo waseneno ka cases mag mibadhi gi osewuok oko to yo mitiyo gi kata yo miyalo gigo ok osebedo kadhi maber kata punishment. For example, China ma wabedo compare go in the 1980s ni ma wacho ni GDP wane kaka ne jatend piny olieko ne waingo kata ni China for example weche mag mibadhi gi komaki to ena death penalty. To Kenya ka waneno ka weche mag mibadhi gi komaki kendo kidhi e court to kendo ina hero kata in ng'at moro ma ji celebrate makata kiwuok to kendo yieri. Waseno jotendwa mang'eny moyier to nigi cases mag mibadhi gi. Koro ka Kenya dwa dhi mbele kata ka wadwa dhi e vision mar 2060 nyaka koro loka kaka watimo gik moko nyaka koro waneni mibadhi gi wathiro gi national unity waketo to kendo kaka watimo weche ga ka wadhi mbele koro nyaka lokre. Sharon, Nyakorom Gajuang bende thor wach makamano dhi bedo godo gi welo mar mondo mi gin bende hawinjo na pachgi kotenre kod okenge makamano. Ng'eni sani kisera mar ombulu dhi nyime moko kuom oganda samoro nyalo nene kaka kisera mar ombulu kata kamano ne jopiny mohero dongruok bende ber ka twak makamagi bende hikete tim. Wawere gi mane ite mar 5 bende weche motenre kod siasa. Moses chal ka gima kweth mapingo piny owacho bende loso odegi odiochieng' manyoro nono kanyo ka kweth mapingo piny owacho koten gi kod mano Kalonzo Musyoka jatend Wiper Patriotic Front
Mabende nobiro e lela ka bende wacho ni tipo ma samoro osebedo ka kere mbui mopogore opogore. Owacho ni en romo mabende jomoko neno ni samoro odhi siro sirikand Kenya Kwanza. Nowacho ni oyo pod en e kweth mano mapingo piny owacho kendo gineno kaka kwethno nyalo bedo motegno motelo ne yiero maduong'. Sharon, ing'eni mane en jalup jatend piny machon Kalonzo Musyoka chien kacha osebedo ka ji seye ni chung' mare ok osebedo kadhi kaka ok osebedo kako en gi chung' moriere ahinya, lakini ne waneno kowuok nyoro to kendo for the first time kata chien kacha nyicho waseneno ka manen Secretary General ma ODM Sifuna ok gisebedo ka gi hold rallies wang' achiel to of late kata for example nyoro ne waneno ka Sifuna beni o company go mondo mi ne gi gilos gi jopiny gi kwed weche madhi mbele kae nini koso dibed ni olengo kata odhi siro ma en jatend piny masani William Ruto edwaro kom mar kata tam mar ariyo. To kendo ni neno kacha koro lenore ayanga ni Linda Mwananchi kweth ma mowuok e ODM nenore ni gi dwa loso party gi moro ka ji dhi mbele. Kendo ne neno ka Sifuna nowacho ni gini gi giseketo kenge makare kendo giketo gik moko kata gi solo jogi kata gi temo rally jogi mondo obi mondo gilos party ni. Koro penjo ma jopiny to party ni does it mean ni koro gidhi wuok ODM officially to koso pod gidhi the under Azimio. To kendo neno kanyo ka Kalonzo mane en jalup jatend piny nowacho ni yiero ma 2027 chalo mana gi tuo tu. Ne waneno ka tuo tu ne weche noko dhi maber ahinya ne sirikal sama ne man jatend piny nani Moi ne nigi candidate ne mane opirifa ma sani retired President Uhuru Kenyatta, lakini opposition no wuok oko kendo no support Mwai Kibaki mano yombo. Koro ting'eni Sharon chien kacha weche oselokore kendo ok chalre gi kaka ne itimo siasa madiere cha to gi kaka itimo siasa sanie. Diere cha jomatindo kata youth nok ng'eny tineno ka youth gi kaka gitimo siasa kata gitimo weche gi mag siasa opogore gi kaka chien kacha. Koro does it mean ni dhi play kaka ne tuo tucha koso gik moko dhi wuok mopogore 2027 kane keche kaka ne Kalonzo wuoyo and confident ni opposition dhi yombo kendo dhi yombo moloyo kaka ne tuo bedo. Koro waketo wang'wa kendo wadong' mana gi higa achiel mondo wadhi e yiero manyien kendo koro waneno ka campaign boss chuo chieng' kae. Koro en mana wang' ni to ere ng'ama jo Kenya dhi trust mondo gimi oter gi mbele kata hotel negi kaluwore kochakore 2027 kadhi nyime Sharon. Mano bende matimore ka bende wang'eni campaigns bende medo jimbore kata bed ni IBC bende nowacho ni campaigns jakon Gajwang biro bedo kachako dwe mar abich mano mar higa mabiro. Kata kamano warito romo mabende aneno kama ne jatend piny Kenya mano Uhuru Kenyatta biro luongo kuku mano mar Azimio la Umoja biro bedo ka romo chieng' wuok tich mano mar juma mabiro. Taneno ka romo no bende nywando kanyo jatend duond bura mano mar KANU Gideon Moi kanyakla kod jotelo mamoko. Kopogore gi mano ikruok ne yiero maduong' ma Nyakorom Gajwang IBC bende aseno ka iko odegi. Kata kamano nitiere seyo ma bende IBC no bionegi ka Nyakorom Gajwang mane ite mar 6 ma bende IBC bende nokwedo paro mano mar mondo mi kik ket elela iwacho ni live streaming kik ket achiel kachiel kaka kuno biro bedo kadhi. Kata kamano en paro mar chik Nyakorom Gajwang ma bende Senate nosekadho taneno kanyo sponsors mano mar bill kata mana paro mar chik makama nen kanyo Aaron Cheriot ma bende jatend kweth mathoth od bura mar Senate kanyakla kod Stewart Madzayo jatend kweth manok od bura mar Senate. Kata kamano banka koro nogole e Senate paro makamano nochwal e National Assembly mar mondo mikadhe ano kanyo kanochopo nyaka e sombe kata mana somo mano mokwongo bang'e nomoko kanyo. Ting'eni paro makama josiasa mopogore opogore nwaneno kanana ka jatend DCP bende nobiro gi paro makamano ni chal ka gima IBC itemo dhier mar mondo mi kik otang'ne oganda kweno mago ombulu. Sharon, yiero ma Kenya kato sana presidential election ema nitiega gi weche ahinya to weche mag results ni. To IBC nowuok oko nyoro nwaneno ka gikwero wach ni. Koro waketo wang'o mondo wane kaka gidhi bedo. To wang'eyo chien kacha chakre yiero ma 2013, 2017 to gi 2022 nyaka ne wakal katiba manyien ma gima nie chik ni nyaka giketa yanga kaka igo ombulu to kendo kaka kura ikwano.
Koro waseneno ka results gi bedo stream life e Bomas kachacha to nitie sebe mosebedo chien kachacha kiwacho ni koso dibed ni jomoko interfere gi server ni seche ma results gi bedo streamed. Koro gima IBC koro nego wuogo kelela kendo mondo giler ni jopiny ni weche kata penchi kata gik mitemo propose gi kama kaka idhi time kendo kama results pod dhi bedo streamed to at this level nikech waseno kache wacho ni kata ka waseno kaka itimo yiero mar president, senator, governors, women rep to gi MPs results mawuok e polling station kacha iwacho ga ni final kendo nego bed published to bedo streamed to the National Tallying Center. Process mabor kendo process mapani tallying kata kwane manually ok nya bedo mayot Sharon. Nano ni presidential results wabiro rito moloyo kaka wasebedo kwa rite gacha. Kendo wangeni yiero gama wasebedo kani gi oluonga sitola mang'eny kendo ga tense ma seche mokino kata kodhi nyaka kot. Koro waketo wang'o mondo waneni to IBC dhi lero wach mar streaming mar results. Sharon kendo bill no king'iyo bill mar propose ni nitie kando ma kendo propose kaka ginyalo recall wabunge. Sama oseyier wabunge to kodhi mbele kaka jo constituency kata joma noyiere apart from live streaming ni bill ni benitie kaka onego mbunge obed recalled. For example sano ka wabunge kosedhi od bura kachacha to ok gilu chik kata ok gilu chama motero gichako lege kata gichako tiyo gi chama mopogore ka jidhi mbele. Koro nenore ni ka chik ni okalo kendo anda neno ka en gima ber nikech sama oseyieri gi jopiny to gi party kata kaka gikonego gidhi gitim kata kichako misbehave to jopiny onego bed gi right mar recall mondo giyier ng'at moro ma ging'eni nyalo timo dwachgi kendo ginyalo timo negi dongruok kaka dwarore Sharon. Mana kama Nyakorom Gajwang' ite marabiro Nyakorom Gajwang' bende weche motelo ne yiero mano maduong' mabiro noneno kanyo mane ni jatend migao mano mar kit chwech mopogore jatend migao mar jenda machon mana Aisha Juma bende gisane koro nowacho ni ogo bade piny ka koro en bende wacho ni ogweta kowuok e duond bura mano mar UDA. Aisha Nyakorom Gajwang' lap dhoge bende ndong ne kom governor mane county mano makilifi en lendo mabende nochwalo duche manyoro. Aisha Juma oseyiere kitengo kata migao mopogore to nenore ni weche osebedo kadhine maber to odong' mana higa achiel to wadhi e yiero. Koro nenore ni kulit bineno dhi e chama moro kaso daloso chama ne mondo odhi omany go governor makilifi koso ang'o motimore ne Aisha Juma momo ne tieko tam kata momo ne dhi gi party mancho support nyaka 2027. Koro waketo wang'o mondo wane nikech UDA to noselando no wuok e ayanga. Koro waketo wang'o ni koso dhi dok e ODM mane entie cha koso dhi e opposition koso dhi formo chama moro mondo dhi olargo kom Kilifi nikech wang'eni samoro amora ma yiero dhi mbele kae iwacho ni weche rugore kendo ji loko ga party samo opogore. Koro Aisha Jumwa en ratiro ne moro mondo mi owuogi omany chama kata mong'eni ground nyalo yiere go mondo obed governor kata mondo oserve Kenya kata jo Kilifi okang' mopogore. To bende ite mano marabiro kanyo bende neno kwano ma bende jatend piny William Ruto bende goyo motelo ne yiero mano mar 2027 hinya kwano mano mar jalupne e yiero mabiro to biro bedo ng'a kindike kata mne kin thuolo mosekalo osebedo kwacho ni jok manyise mar mondo mi owuogi okobi wuok. Koro en kwano matamre gi nono ma bende jatend piny Kenya goyo kanyo. Aparo ni Moses wadhi ite marapar ng'anyo mago mag jochiw thieth ma bende osebedo ka kelo ng'ikruok e suptende mago mag piny owacho. Counties mopogore Nyakorom Gajwang' osebedo kwa goyo durbin jotuo winjo matek e kinde makamage. Sharon en wach malit ahinya kendo en wach ma wasebedo go chien kacha to penjo mani e chuny jopiny nikech waseneno ka samoro amora ma ng'anyo gi owuok to sirikal sana to ma counties to nyaka ma national government wuok oko. Inya neno ka last year ne strike mano budha ahinya to ne giwuok oko mane gi sign CBO kata deal mar dok e tich
agreement mane gi sign gi sirikal to nyaka counties mopogore opogore. Koro en gima ok dhi kare gi jopiny nikech ing'en ni jo Kenya mang'eny to sana sana modak e gwenge mopogore opogore ok nyal afford kata ok nyal yudo pesa mondo mi gidhi gi osiptende mag private nikech chudo mag private ni malo ahinya koluwore gi kopogore gi ma public gi. Koro en gima keto ne jopiny hinyruok kendo en gima keto buok ahinya chuny jopiny ni sam makoro nego gidhi yud thieth nikech ing'en ni Sharon tuo ok goga odi kata tuo ok gorga notice ni abiro chieng' makama kama en gima biro sa asaya. Koro en gima kelo lit ahinya kendo en gima oseketo jowa kata ngima jowa e akiriki kata kama rach ahinya. Koro en kwayo ne sirikal to gi county government gi kapok strike ni ochop nikech joga neno ka gigolo ga notice mar ndalo maber mondo kapok gichako ng'anya ilagi. Koro en kwayo kata en call kata mar ni sirikal mondo giwuog oko mondo gine ni sasa yama nitie ng'ur sana sana to joma chiwo thieth e osiptende mopogore opogore giwuog oko to gilerne gi kendo gibed kodgi bura kata consultation meeting mondo giler jogo lene gi tang'o ma chandore kata ang'o mose dhi marach mok ginyal lose. To kendo wang'eyo Sharon osiptende mopogore opogore osebedo gi ng'ikruok mag weche mopogore opogore sana sana kaka ichulo gi yedhe to gi machines ma gitiyogo. Waseneno ka giwuok kendo gitemo seyo sirikal ni ok gimigi luasi makare mondo mi gitim tijegi kaka nyalore. Koro it's a call kata en a wake up call mondo sirikal to sana sana mag counties nikech health nitie nini mobedo devolved mondo counties wuog oko mondo gine ni jopiny oyudo thieth e yo makare to doctors gi nurses gi bende oketne gi chenro makare mondo giyud kaka gikonyore gin be Sharon. Ngima jotuo nitiere kinda kuro Gasumbi Nyakorom Gajwang' ka bende paro bende nochiwne nurses kanyakla kod jochiw thieth mopogore opogore mar mondo mi jotuo ma bende nitiere kata na ICU nitiere kata na HDU mar mondo mi one kaka inyalo konyo. Bende paro ni Nyakorom Gajwang' nyithindo mine ma yache kin mamoko en mana geno marwa ni ywak margi ibro bede ka iwinjo koda sirikande mago mag gwenge. E ite mar 12 Moses bende nitiere weche motendre kod dongruok ahinya ahinya e county mano ma Kwale. Nano kanyo jatend migawo mochung' weche mag pur kod pith na nitiere e county mano ma Kwale chieng' tich adek mano mar jumani dwaro nitiere mano mar chiero kambi mano mar rego sukari e county ma Kwale mong'ere kaka Kwale International Sugar Company ma bende okosebedo katiyo to ka luwore koda Kagwe ano kwacho ni kambi no kosebedo katiyo ka luwore gi ywaruok mar lo kama kambi no nitiere bende ka luwore koda kwan mar niang' matin ma samoro kambi no osebedo kayudo kanyakla kod delayed payments wacho ni jopur samoro gidio tije kosechodo tijegi to chulgi e samo winjore. Sharon en wach maber ahinya kendo en wach makelo jiyo kendo en wach makelo mor e chuny jopiny to makwale ka kambi makama nyalo bedo river kata nyaduok kama ne nitie mondo ochak rego niang' mondo jopiny oyud skari. To wik mokalo kata wik ma wantie ni ne waneno ka jopur mag niang' mowuok kuonde mopogore opogore sana sana to makalu wacho ni sirikal pok ong'iewo sukari kata pok ong'iewo sukari gi to giwinjo rumors moro ni sirikal da chako import sukari koa e pinje maoko. Koro penjo magi penjo ni to kare mekwa gi nikech majali wan wauso ne sirikal mondo tere NCPB mondo koka gi distribute gwenge mopogore opogore. Koro it's a good move kendo en wach makare mor Kwale Sugar Bilas omendo oduogi kendo ochak rego niang' keto ne jopur. Koro penjo ma jopiny koro penjo ni to kare ma pod wamedo kembe kendo pod wamedo sukari gi to kare mwaseloso gidhi kanye. Koro sirikal onego wuog oko mondo ler kech en gima kare samoro mora makambi ni area sana sana makamagi makwale gi ji yudo tich to kendo area no nitie lokruok mag dongruok ahinya ahinya to ne jopiny kendo miyo gi nweng'o gi dhi malo. To waseneno ka sirikal okoseketo maino ahinya sana sana to manage sekta mar sukari ni nikech nchi waneno last year ne nitie seyo ahinya ni sirikal golo sukari oko to nitie mapoko usi ma jopur oseketo kata kaka ichulogi gopegi budho ahinya makoro keto ng'ur kata keto luore chunygi mar puro ni kaka dhi mbele nikech jatend piny bende ofom sekta kata nitie kundi ma keto mondo mi sugar reform sector ni mondo giket weche makare kendo ginini jopur ochule wang' sa to kothe omigi e wang' sa to kendo niengegi okae sama kare mondo kik kethre. Koro waketo wang'wa ni to wang'eni sama koro
watemo medo production to management post harvest production to wadhi timo nade Sharon. To bende okang' ma kamano bende biro bedo kata mana ka chiero chumi mane alwora mano mar Kwale bende ndiko kata mana oganda hitich. Kapok wadhi gazeti machielo, wach machielo ma bende naneno komi pek e it gazeti mokwongo e Daily Nation nitiere ite maraboro. Iwacho kanyo ni ex-minister claims president is too controlling. To ex-minister ni en ng'anya Koronga Jwang' ma en manene jatend migao machon e migao mano mar omenda mano Njuguna Ndung'u ma bende koro oseo jatend piny Kenya ni is overrunning institutions. Njuguna Ndung'u nowuok oko ayanga after a long time. Ing'eni nyaka ne owuoge e migao mar omenda ni pok wanene kata ngimane osebedo loki. To nyoro nowuok oko kowacho ni gik moko manomiyo kata nenore ni gik mano omiyo wuok kata seyo mane oneno kadhie e sirikal ka en ni men jatend piny ne temo keto negi gik moko kata ne temo miyo gi mondo mi gi tim to kaluwore gi chik ok onego time kamano. Kendo neno kowacho kanyo ni nitie osiepege mano osetiyo e ministry ni kata mano osetiyo kae mano timo gik mano chun gigo. To ineno ni gigi cases gi noluwo gi nyaka kata sama ne gise gwetao cases gi ne pod dhi mbele. Koro en no wacho ni ok none ka en paro maber kendo nok en gima ber mondo mi ne chune timo gik moko ema nenore ni ema nomiyo owuok. To koro Sharon ing'eni koro wadhi e siasa weche moko ka wang'iye gi wang' moro machielo to wanyalo penjo ni to ang'o miyo sani nikech osebedo koling kuom thuolo malach Sharon. Ting'eni bende nokoloso kata mana Kenya Kanya Koronga Jwang' noloso e romo moro mong'ere kaka Aid Conference mantiere e piny mano mar Sweden. Wawere gi mano tenge, aparo ni nitiere wach machielo ma bende nanene. Ing'eni stima nolal e piny Kenya mangima ja Koronga Jwang' chieng' tich adek mano mar jumane kar saa 2:30 mano mar otieno. Ting'eni ka stima olal midhiero mopogore nyaka bedi. Koro jo ohala ywago reyo kaluwore kod omenda ma bende ne gilalo. Mano nitiere ite mar ariyo kanyo Moses. Stima ing'eni kama piny kaka luwore gi lony kaka dhi kendo kaka piny medo dhi, stima osebedo part of life ma nitie gik moko nyal tim ka onge stima. To sana e weche mag ohala gi sana for example Sharon jok matimo ohala mopogore freezer, jok mauso ring'o, jok mauso rech, jok mauso math mopogore ok nyal timo ohala ka stima kata joma weng'o. Koro samoro amora ma stima lal kata odhi mana 1 hour to nitie lal maduong' ahinya. To nitie chien kata higa mar 2024 bende waneno ka aila stima manyiso ne olal ni nyocha wanene ma 2024 kacha kendo ne okelo lal ahinya. Ne wachako waneno nyocha ka ne okelo buok ahinya e bombe mopogore ok ne en kamoro achiel kende, ne en kuonde mopogore e piny ka. Koro en kwayo ne sirikal mondo gi ne nikech nitie seyo mosebedo kata diere ma 2024 cha for example airport maduong' JKIA ne sama ne stima ni olal ne waneno ka jatend migao mantiere ma Kipchumba Murkomen ne temo seyo ni nitie kulit bi nitie inside job kana nitie jok mane temo chocho e weche mag stima e kanyo ero. To koro nenore ayanga ni awoyo ok en JKIA kende, en kuonde mopogore. Koro en a wake up call ne engineers wakata joma nie migao mar energy mondo ginea ne chochni ni kik chak timre kendo mondo jopiny oyud lal machalo kama Sharon. Mana kumanya Koronga Jwang' kapok wadhi gazeti machielo Moses mitantiere wach momako wang'i koso wadhi machingilo monde. Nitiere cartoon moro e ite mano mar 16 odiochieng' manyoro Aisha Jumwa mane en jatend migao mochung' weche mag gender kata mana weche mag kit chwech mopogore bende nolando ni koro en odar kowuok e duond bura mar UDA. Pod warito ne duond bura mane ma bende biro bedo kodhiye. Wacho ni pach jandiko gi jasomo opogore. Pachi kotendre gi machinglo nen man. Ineno ka nitie invite link nitie gi joma ng'eny ahinya kineno king'iyo gi to nitie gi represent kata gichalo jotend mopogore pacho ka. Mano joma nigi invite link. Kasto Aisha Jumwa nenore nolwar piny left. To koro nitie invite new invite link Sharon weche mag mbui ng'e ka kida rwaki e group tioro ni ga link. Koro to nenore ni kamolware tipone pod ni piny ka kineno piny ka nitie tipone. To simu ka bende no wuok tiende moko sedhi oko tiende moko pod nie simu. Koro nenore ni en ng'ama nie iluongo ni crossroad. Oneno ni koso dhi e invite link ni koso odhi adhiya koso dong' ka nikech jok magine gi bende ne ng'iye ahinya. Kineno new invite link ni ng'iye kendo nenore ni observe ahinya. To side makoni ma invite link makoni ni
nitie jok mang'iye to nitie jok moko mabe ging'iyo side machielo mangisore ni osejok kode. Koro pach jandiko opogore gi pach jasomo. Jokanyana be nyanene kaka ginene Sharon. Iwacho ni motelo ne yiero maduong' Nyakwar Gajwang' mar dwe mar 8 higa mabiro. Ang'e ni wabiro bedo gi dongruoge mopogore opogore to chutho kotende kod weche mag siasa. To kama Aisha kende waseneno na jotelo mopogore opogore ahinya nyama wuok Masawa mabiro sibido ka wuok e duond bura mar UDA ka bende giriwore kod duond buche mamoko. Kata kamano mar Aisha ni to warito neno kapo nono ni en chama mane mabido bedo koriwore go. Wawere gi mano tenge ang'e ni saa achiel oseromo gi dakika 3 mana mapiyo wadhi e gazeti machielo The Standard. Thor wach mabende gimiyo pek en kaluwore koda tho mar laktar mong'ere kaka Victoria Mutiso mabende nochiele juma ni Nyakwar Gajwang' gi jonjore manyaka sani nonro pod dhi nyime ni en ang'o makidek kelo nek mano mar daktari ni mabende nochwad gi magina bura Nairobi ka e apaya mano mar Upper Hill. To motelo ne nek mar Nyakwar Gajwang' bende nosechwalo ripode ka obila ni ngimane nitiere kinda kuru gi Asumbi. Dibed ni obila noloko toke mar konyo mioni mane penjo maduong'. Sharon, wach malita ahinya ka daktari marom kama makoro ne nie iluongo ni peak mar Kariane kendo no ogolo services gene piny Kenya ka nyalo wito ngimane e yo madhi kama to kendo gima medo keto kuyo kata gima medo lit ahinya wachore ni no se report threats machal kamagi ne obila mlolong kata Klimanika mondo mi time nonro to koro kapok odhi mang'eny to no wito ngimane nyoro kendo no chile mana gi magina. To obila wacho ni gisemako ji ariyo mopok gi lero ni to gin joma nade ka itudo gi nek mar Dr. Mutiso. Chien kacha waseneno ka jomopogore opogore osewito ngimagi e yo machal kama to machiegni mane en MP Makasipulo mondo were be nochielo achiela gi magina odiochieng' kama Koro e weche makamagi kelo luore chuny jopiny kendo seyo dhi ne obila ni nikech neno ka manen jaod bura Makasipulo be ne wacho ni no osego report ni ne ngimane ne ok ni kama ber ahinya to obila nokokawo okang' makare mondo mi rit. Kendo nyoro ne waneno ka waneno ka Dr. Mutiso be ne nigi buok moko kata ne nigi nokone ka ngimane nitie jok moko manene ni ne luwore kode kendo ne ok dwar ne ber ne ok dwar ni mondo odhi yole kako timo gigene to kuom mawi marach en be ne owito ngimane e yo moko dhi kare kata gi magina mano chile mana godiochieng'. Koro en seyo ne DCI kata migawo marita kwe ni samora mora ma ng'ato dhi go report machal kama ok gisebedo ka gikete tim kata ok gisebedo ka gikawo okenge mopogore okenge modhi kare mondo gine ni ng'at makama oket ngimane kendo riti. Koro en mana kwayo kata it's a wake up call mondo DCI otim nonro makare mondo giyud ni to jomage mane okawo ngima Dr. Mutiso to ang'o mane gidwaro kata kulit binine en weche mag anyuola kata ne en weche mag tich to koso ang'o manomiyo gikawo ngimane. To kendo ka ji dhi mbele Sharon migawo mar uchung' na rita kwe nego koro keto okenge makare mondo gine ni report makamagi kodhiyogo ka ng'ato odhiyogo report e kuonde mag obila kata stesend obila mopogore opogore ni ngimagi ok ni kare onego gikaw okenge makare mondo gine ni girito kendo girito ngima Sharon. Mana kamano to bende nyaka sani nitiere direct taxi kanyakla kod miyo moro manyaka sani ogeng'negi kendo nonro pod dhi nyime. Tigini daktari ni bende okinyi kanodhi e tich chal ka gima jomaundugi noluwo gache nikech nokowuok kata mana gi gache nowuon noidho taxi to nang'o meni koro en makoro jomaundu biro to goye chwade gi magina. Masira makama notimre chieng' tich adek mano mar jumane e apaya mano ma Upper Hill mantiere buore Nairobi. Nonro pod dhi nyime mana gino maro ni nonro ka dhi nyime kiko bedo kaka nonro mamoko mene na dhi nyime kuom thuolo malach to onge ber moro amora kata mana ratiro ma ng'ato yudo. Kopogre gi mano kapok wakawo yweyo matin akeni mano mako wang'i kapok wakawo yweyo nikech wang'e ni gazet mar Daily Nation bende wasenono sigana mopogore opogore. Saka neno ite mar 7 kanyo nitie seyo moro makoro iseyo go cooperative cabinet secretary Oparanya ni to koso dibed ni okelo pogruok e od bura mar ODM nikech waseneno wang'eyo ni nyaka ne kaw katiba mar 2010 okonego bed ni ng'ama oseyier kaka CS kata ng'ama oseyier kaka jatend migawo chak donje weche mag siasa gi.
Koro en penjo ni to ere gimomiyo mane Oparanya ne chin kacha ne en jalup jatend od bura mar ODM. Koro penjo mane chunjo penjo to ere gimomiyo cabinet kata minister pod luok e weche mag chama gi, nikech governor ma Kakamega wacho ni dibed ni nitie kaka lwet Oparanya nitie chama moro ODM kae Sharon. Wach maneno komako wang'e e page mar 7 kanyo. Mana kamano bende wach motenre kod kaka jatend piny osebedo katayo duonde kata mana bade migepe mopogore opogore seyo ma bende nochalo koda Njuguna Ndung'u bende mano nwaselose. Kopogore gi mano bende Vision 2030 mano bende nwaselose. Kata kamano gi wach ni mogik kwatieko. Wagwero kama kendo wakwayo mana nyikwara mogi kamora mora ma gintie giket kwe kendo jo odhi mbele gi ndikore kaka jogo kura Sharon. Mane mabiro kelo luokruok e higa mar 2027 ma higa manyien samodhi e yiero Sharon. Mana kama nyakoro Mgajwang bende weche motenre kod tuke bende ibiro bedo king'iyo e ite gazet mana mar 37 kadhi nyime. Ang'e nitiere ikruok mano mar tuke mar Dala Sevens. Akeni in bende yiero weche tuke iwacho ni mag agoko. Iwacho ni mag rugby. Iwacho ni Kisumu RFC keen to impress as they host Dala Sevens. Dala Sevens nyakoro Mgajwang biro bedo itugo e county mano ma Kisumu e odira ne jogo eko ma bende ohero tuke mag agoko. To bende kodonjo dwe mar 8 aparo ni league mago mag pinje mag Ingereza bende duogo donge? Yes, kendo okito wang'a to kata e weche mag tuke kanyo no neno ka tim mar Kogalo be timo maber ahinya Kagame Cup kachacha. To johera mag tuke mago kata rugby en tugo maneno ber ahinya Sharon, kendo en weekend modich ahinya wadhi nene kendo wadhi pako jowa ma participate Sharon. Tuke mag skunde iwacho ni mag secondary bende dhi nyime kanyo koro Mgajwang ka ni de thuolo wanyo gazet mar mondo misomo kiny makawuono kinyo Standard bende hang'eni nyithindo loro moko kuom gi bende loro odiochieng' makawuono ma juma ma nyithinde loro ne nitiere moero somo gazet weche mag dusruok bende nitiere ka ano The Pulse anno ka gazet mar The Standard nitiere godo. Daily Nation bende aparo nitiere koda ite maiye mano mar The Voice. Kinyo gazede makamage ibro bedo kisomo mar mondo mi winj kuku mago mag weche. Kokamano nise wach ni mogik donge. Orituru masani nyakoro Mgajwang aka yo matin bange abro bedo kadonjo gi twake chal mano mar piny Kenya odiochieng' makawuono en mana wakeini ema bedo bro bedo kwaloso godo kidhi mabor. Imagine this. One moment you're riding through the jungle on an ATV. Next, you're standing before waterfalls, soaking in flower beds, watching the sunset over Jimbaran with the ocean right in front of you. Soft morning light, jungle sounds, a floating breakfast waiting for you. And somehow, you begin to feel restored again. Experience 4 nights in Bali with View Travel starting from just $1,910 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Everybody bossa, Wakelo ni nyasi e ot kama intiere. Wan gi jothum manigi huma kod thum mamit moloyo. Wajanja meditate puonjo ji gimoro ganda ma okeo jo kanyada. Kae ema mor nitiere. Giko juma ka juma mana e Ramogi TV, Lind Ramogi kod DJ Kolo tayo ni chenro maliet mar thum Dagmor. Ngeso ka ngeso, sang'wen otieno. Nyakoro Mgajwang ticha bich kachopo sang'wen e wang'e. Kamae eka kawamoke kawakelo ni pado maliet mag luo benga luo rumba. To kachopo saa bich wakelo ni ajawa maliet pass. Asingo ni chunya nyaro egi.
Kakisemi njono nyakwara mga juang abiro e ground taka ilo ni ngero mar joma kadonje ground kata guyo gi mafans